Kaunti ma Homa Bay medo managonda momalach e kedo gi landruok kute mag Ayaki ka mijing'o sani iketo e neno ni oduok chien joma nyien magamo kutego e kind rowere. Kaluwore gi duol makedo gi landruok kute mag Ayaki kod tuoche mamoko. Landruok mar kute mag Ayaki ochung' e 10.6% kaluwore gi lipot manogol higa mokalo kopim gi 15.1%, ma en lipot mogol higa 2023. Kaluwore gi lipot makamano, Kaunti ma Homa Bay nitiere namba 5 e landruok kute mag Ayaki. Coordinator mar riwruogno e Imbo mar Kenya, Stephen Oyugi, owacho ni gitiyo kanyakla gi sirikal Kaunti ma Homa Bay kod migepe mamoko masiro sekta mar thieth mar medo kedo landruok kute mag Ayaki. Koro wayudo ka Homa Bay emane bedo ga namba 1 to kawuono ni oyudore ka en namba 4. Manyiso ni tich osetiyore maber kendo jowo osetiyo matek omiyo wasudo. Koro pod wan kod geno nikech gi dho ngere wawacho ni gains made in the HIV response are very fragile and therefore it requires resilience and continued work mondo mi wa sustain the fight, mondo mi atua mwasegoyo ni kik dog chien nikech pok wachopo kama onego wabedie. Jok ma dak kod kute mag Ayaki bende namba gi pod ni malo, wan gi ji 104 kendo pod wamedo kwano. Koro miyo pod wakwayo jo Homa Bay te gi donors magwa mondo wameda tich motegno, kik wadog chien kwaparo ni gino osedok piny. Gima rach kendo makoro wachako wang'iyo ni kendo jok makoro yudo infection manyien, jok machako yudo Ayaki manyien, ng'eny gi gine group ma jok maluongo ni youth, jok machakre higni 18 nyaka higni 35. To magi e jok ma pod nigi teko mar konyowa mondo wager pinywani. Ka jogi kendo koro nigi Ayaki dhi bedo tich matek, omiyo nakwayo mondo waduto wamakre kanyakla mondo wapuonj ji kendo wa make sure ni yedhe bende nitie moromo mondo waduok gini piny.